neno ka bimbele mang'eny no giwerego en besro kadiera sen besro gango wacha wachitie kendo kikadonje wach ni wi bere di selu en besro gango wawe gi ka sine goiwie penjo en ni jo ODM bende donjere lweny ni nango koso gol lweny moko mare. Yes. Nitiere ODM tieng diriyo sani. Tiere ODM in government ki ODM in opposition. Kendo senenore maler. Makata king'iyo kaka Secretary General nyecha pongono kidho Wandai ka Wandai no kochope mbele committee margi mare na je Senate. Ko penjo ni Wandai oro negi barua. No dhi Olkaria ni higni duto tama dek ka in MP Wandai pok idhiga Olkaria. Masama Senate luongi ni kore kiwuok ne dhi timo ang'o? Ne dhi timo familiarization tour Olkaria. Mar ariyo kanyi neno Kambadi bende giluongo e mbele Senate to oro negi barua ni en gi bura State House. Bende nyo okidho mokone ni mano Kambadi mung'eyo. Mabukore to we bura ma important Senate ni di State House. So ODM nitiere ODM in opposition machal Sifuna head to gi ODM in government maero koro chal ni Gladys Wanga ema head. Nikech ngine ideally sama ODM golo statement inno kante kofia gi nanga mag ODM kante jomoko moluorogi. Nitiere joint statement muwacho ni my party position. Duond party ko. Duond party. To nyi neno ka statement manye Wanga giri ogologo. Ka nitie group moro wan kod jo ODM officials moto giko ni mano mar Wanga gi Buyu. Giwacho ni mano mar Wanga gi Buyu mano ok mar party. So ng'isi ni kata ODM ka nitiere pogruok mang'eny. Kaluwore ni jomoko feel onego gibede sirikal to gi jomoko bende feel onego gi play role mar kaka opposition party. To penjo ma pod adoke ni bende ODM onego donjere lweny ni. Duoko mara en ni ma ok lwenj ODM. Fred opime maler policy mar Israel. Ka wasiki ariyo gore. Wegi gore. Giturore kucho. Magi nyosore. Maonge ng'ama koro bro chungi ngufu ni koro dwara kore kodi. In kidhi kacha to koro ipado gi apada tidhi kumedhiye. Apani jowa jotelo ahinya to jotelo mag ODM nyaka gipuonjrewe horuok. Ahinya to horuok e gik moko timo ang'owa ok obadhogi. Nikech Rigathi kagore gi William Ruto mano lwenjgi giwerego kuma ne girome bekia. Gik manye Rigathi owacho no chung e wi mtoka oloso gi dhogi gi marikiti ok nyien mago timo ga pile. Mane style mar siasa mare. O appeal na jogi mani kuro. Kanitie joluo mani e chiro no to gima no dhi address chande ta dira makenda ni bende affect gi nikech kigolo gi chuny bu mitero gi kanund ok bi yer ni en ja ohala ma ja Kikuyu kende mitero. Gin jo ohala te emi bro gol. Makia kabila ni teknin jo ohala kanyo tigoli teri kangundu. Koro no loso gi dhogi, no loso gi dho China, obeno loso gi dho Faransa. The issue en achiel mano dhi address. Ni bende jogi nyaka gol kuma gintie mondo teri kanye kangundo. So jotend ODM ahinya to jogo makoro ni elemo mar party onego ging'e somo pap. To somo pap en simple ni Rigathi ko loso to bende waduokre kode. Ang'o mano wacho ma odonjore gi ODM nikech kade be no loso e gimoro mane ochwanyo jo ODM to berie. To an kanya winjo gicha onge kama nyo lose machwanyo jo ODM. In fact ata bed ja ODM to message makora oro ne mna Rigathi ni kanyaga bada napumua kanyaga shingo. Nikech sama jok gigore to lek mar ODM mar telo ne Kenyacha bedo machiegni. Nikech sama jogi koro yokore kama ikachopo 2027 mari Rigathi bende koro thiro wacho ni dwa chung to William Ruto bende pod dwa chamo tamne mar ariyo to ODM koro nigi nafas mar biro to negotiate kode maber. To konere miwa magi kokamano to wadhi gi Rigathi be gikone di bwana wan wadwa magi yo. Koro nyako misero ka bedo ODM 2027.
koro bolre obed mos owe jogi ogore ng'ama ogore mohingo nyawadgi 2027 ema koro dhine to koro in gadi iwuotho nang'o podi ne kaka dimed gimoro kocha bendo gidhi to gikoni un gang'o ang'o mudwa miyowa te ka gibedo party motegno but sani lwenj Rigathi Gachagua gi William Ruto ken lweny ma ODM onego beni donje gihore gia elelo gia e rudruok gihore gibed mos mok lwenjgi ang'e ni bang' ma to ang' ne gowa to mano be mitne mano be mitne je kamine ni tene godo no